Mar kuku mar wach en Lolwe TV manyien, chenro diri manyien to welo en mana macha macha kaachiel to koda ka gi twak gi mopogore opogore gik mabiro bedo kwalose pile ka pile. Nyinga en Haron Otieno. Mokwongo nyaka ing'e ni oseland ni wach mar kafyu omedore kuom thuolo mar ndalo 30 mabiro manyime. Wach mar ndikruok kaka jogo ombulu bende ochakore. Migosi William Ruto kod ker ma Kenya ka Uhuru Kenyatta pogore e paro gi nero ma iwacho kod kanisa mar jokopere mane temo mana mondo mi ketgi achiel mar goyo mbaka e temo riwogi. Kata kamano, ofis mar migosi William Ruto koro wacho ni ne gisendiko barua ne kanisa mar jokopere kokalo kuom jotendgi e dwoko mar dwaro mondo mi ketgi gibed piny kamoro achiel. Moluor Raila Amolo Odinga timo tuo mare, osedhi North Eastern, osedhi gwenge ma Western kaachiel kod Nyanza kaeri e gimiwacho ni otwenyo god Mount Kenya tir maonge luoro. Nyinga en Haron Tino machiegni chenro mari mar kuku mar wach live. Mheshimiwa Leonard Oriaro MCA morito Central Alego Ward e Siaya County, Alego Songa Sub County kata constituency. Mheshimiwa, idhi nade? Aber. Awinjo ni sani ere Central Alego Ward nitiere jal mochung' kod UDA. Luoro ni piny gi rombo. Ok iywe mheshimiwa? An an aluore gi Yesu. Koro moko odak bwoga. Okay. Ka en gi Yesu diluor ang'o? Jopiny wacho ni koyo osechako An, biro. an, Yes. an awacho ga gimoro kaka ka ng'ama ohuwo. Ni ka Nyasaye wuon telo makare, Nyasaye wuon gik mabeyo, to sani jotelo mabeyo e jombetre Nyasaye, Nyasaye odak weya. Nikech koweya to ji biro wacho ni ne ka Nyasache oweye ka both ka ne giwacho ne Yesu kiguro jakuocha. Yes. Ni ka in manyi chango ji to wan be gol changwa kawuono. Yes. Eh. Ah, Mheshimiwa kilose chango ji to obende changwa kawuono. Omed kafyu kod ndalo 30 mar mondo mi dhano changi Covid 19 dog piny. E sama un josiasa pod umedo dhi mbele gi romo mau, obed itudo ni medo lando tuo mar Covid 19. Wachak e kama onego wachaki. Pachi e medo kafyu kuom ndalo 30 mbele. Gima kafyu nya timo to onge. Yes. E, mano tanyalo wacho scientifically. Kafyu gima nya konyogo onge nikech en gima itimo atima mondo onen sirikal tiyo. Otamo wuodhe kaachiel koda gi riwruok mag miel. Oduoko uchumi piny. Oduoko uchumi piny. Lemo ma ka piny omoko ga non sirikal jolemo lemnwa ka nomiyo kata teko Nyasaye odok piny. Jogi owe ji oduogi e ohala ma kawaida. Adwa wacho gimoro ka ne ben kafyu ni malo. Ne wan gi bwok ka nyithiwa matindo itero e skul. Mane wawacho ni afadhali abed gi nyathina kofuwo kik odhi othona. Tidhi yudo ni ng'eny nyithiwa madhi e skul gi nikech nyithindo sana sana chakre jo baby class ECD go ema gikia. To donono ka be iyudo ka gigo onge ka ok dhi e skul ok onyiso ni tuo omedore kuomgi. So jogi owe thuolo ji odog e ngimagi ma kawaida. Nikech wach kafyu ni ema Uhuru tiyogo be aibro wacho kendo go authority e kowo tende. Eh, wawe ji ogo siasa Nyasaye mong'eyo ngima. Be iparo ni un josiasa onego bed ni ukawo ting' mar miyo korona medore Kenya? Be ding'e ni an achiel kuom josiasa mane ogolo pesgi go lweny ni? So kik inywandwa anywanda kamano. Wan mwang'iyo ngima jomwa telo pesa man ne. godo gadieri gi machiegni kod silings milion 4 kata mohingo milion 4 lakini bang' gole ni iri nitie rombe moko ma udhi mago josiasa No, an ase an asemiyo joga mask te. Yes. Iwinja? To kendo kinde mane atimo mago napuo gik ma sirikal wachogi, an atiyo gi Spanish flu mane higa mar 19, en okew gi corona ni nonego ji. Mane inyiso ji ni timuru kama, rwakuru mask, koro an aseneno mago chon ka corona, koro natiyo gi mise mar higa mar 19 cha mano ji otho ka ywech e piny mar Ulaya kuchocho. So emomiyo an awach nawuog oko chon, man jo Central Alego nasepuonjo chon kod jo Libamba nikech masks gang'onogo napogo kata e tok tong' mar gweng'a kamano. Mheshimiwa, seche ma ilose weche gi eki mag gik ma osetimo kata mana tong' mar gweng'i, wawe loso kuom Mheshimiwa Oriaro, to walos kuom josiasa weteni mamoko. Be iparo ni onego bed ni ukawo ting' ni umiyo korona omedore? Ing'eyo, science pok oprove gino. Jok ma oko kata koro aina mar ner corona mar iluongo ni gine alpha manyo biro ni dong ng'ama yawo ga boda no wan gi jo immigration monego bed ni ing'iyo to kama iwuok e India cha kama iwuok e Ulaya cha be nosepimi nosechanji to kawo ndalo adi sirikal emonyayo corona sirikal mar Kenya emonyayo corona Be ineno ka josiasa oseluoro chik mogol e kod piny owacho mar tamo ji kik gudre? Dong jos gigi gin siasa, jasiasa ema wache, jasiasa ema kethe, jasiasa ema gonye. Iwinjo ka nawacho wayaw piny. Koro iyie ni josiasa oseketho chik? Josiasa ema oketho gini. Okay. Ka ilose josiasa ketho gini eri, nyocha ne nitie dwaro mar mondo mi riw josiasa ariyo madongo e Kenya kae. Wuon piny moluor Uhuru Muigai Kenyatta kaachiel kod jalup jatend piny owacho migosi William Ruto. Nyaka chop sani eri nitiere wach manowachore weekend. Wachak kod kanisa mokwongo. Matiende Catholic. kanisa noywak mar jokopere ni migosi William Ruto kod migosi Uhuru Kenyatta odagi duoko barupegi mane gikwayo godo mondo mi gibed piny gilosi. Asto Ruto wacho bang'e ni kanisa riambo. Nodwoko bang' Kanisa ndalo ni ariyo. riambo koso ok riambo? Aparo ni kanyo to kanisa oriambo nikech ya dhogo omoko ni joka golo wach mar ni jogi oriwre to bang' ndalo achiel to Ruto kara nosendiko barupe mabith ma kendo Ruto wacho nyaka gik modwa ni ji obi olosie. Adwa wacho ni kanisa owe go siasa, kanisa owe go siasa, gin gilam ne piny. Kanisa go siasa nade ka gikwayo mondo mi giriw wakum kuom ranyisi Haron to kod Oriaro ma samoro nokwinjore. Dong chieng' moro awacho ni ne ber mondo jo kanisni owe josiasa odhi olem kodgi ka gidwa loso gilos to nikech sama odhi e kanisa, kanisa ema moderate ema ta nyasi. Wacho ne jatelo idwa loso, jakanisa penje penjo achiel. Yakineno ne en telo ma awacho ni Catholic wan gimoro ni Justice and Peace Commission Catholic ma bende ne an ga tiere chon Anglican wan gimoro ni Peace Justice Commission gigwenyore mna to en gimoro achiel ma gin be gin e weche mag telo makare dhiwa e kanisa e thuolo ma koro ipenjowa to rombe gi koro dhi tiyo gi pachgi amiyo giloronwa to koni to gidwa ga riwo Raila jakom gi gidwa ga riwo Uhuru kod Ruto to ne wang'e ni Raila nosetimo handshake gi Uhuru to mama wache mane muhimu matiende ni gin kara nyiso ni riwruok mar jakom gi Uhuru nok gimorgo. Mheshimiwa, ang'e ni jasiasa. Kata kamano, wach adieri kaka gin. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne kindgi ok osebedo makare. Kanisa mar Jokopere nokawo thuolo mar nyisogi ni winjo wadani mondo ubed e mesa achiel mondo mi uti kanyakla achiel. Ere kaka mano nyiso ni gichayo mos Dong apagan kanisa tiyoga gi roho gin gi advice jogo kiroho gilemnegi alema mondo Nyasaye otim hono nikech adwa wachoni sani ema digiriw Ruto kod Uhuru to Uhuru dhi dala jopiny ok dwa to Ruto bende yoro piny wuotho matiende ni jogi dwa ketho handshake kane be ne gidwa konyo ne gidonje gigi chon ok girit ka koro piny osepodho adwa wacho kendo awacho chal dinya yudo ni gigi gin siasa te josiasa gi chal jokanisni gi tie ng'ama gisiro ma samoro diyud ni jogi ok mor gi jakom e yo mariek. Arena mi pachi luor mondo abed fair ne in. Ni adieri samoro nyalo bedo ni siasa nitiere e igi kata mana e penjo wach mar time gima itime gi sani eri. Lakini ni wacho ni in iduoko penjo scientifically. Ka walose duoko penjo gi lony Gi science. mar science ni eri. Iting'e nade ni jogi eki chal ka gima itiyo godo? Ing'e gima ok ing'eyo, kanisa madongo gi nigi stake. Adwa wachoni ni joma tayo piny mangima gikone gin ga mana kanisni madongo gi. Ka giyudo ka piny ok dhinegi maber ka rombe ma kanisni mamoko yombogi to gi influence loso chike. Wamiyi ranyisi achiel. Chik moro ni kanisni manyien ok obed registered ka. Nobiro nang'o? Nikech ji we kanisni madongo gi dhi dhi e matindo tindo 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 tindo. Iyudo ka sirkal noloso chik ni kanisni manyien kata through Attorney General chakre higni apar ga prariyo mokalo joma nooro kwayo kinde Amos Wako pok opuodho. Joma nooro kwayo kinde mar Amos Wako pok opuodho mondo mi gichak kanisni manie Kenya kaeri. Migosi Leonard Oriaro wacho ni Haron chal ma josiasa mawa, jokanisa mawa donjo e siasa ma Kenya ka en adieri. Makosa mane ma gitimo ka kanisa mar jokopere dwaro mondo mi giriw jatend piny owacho Migosi Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne Migosi William Ruto motelo ne yiero mochan timo 2022. Isiro parono koso ok isiro? Mheshimiwa Leonard Oriaro, Migosi William Ruto wacho nondiko barua mano oya koda ka gi jawach e loyo Migosi Talam Emmanuel mawacho ni en oonge koda gi tabu moro amora dhi go mbaka kod Migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Odwaro mana mondo mi ong'e tarik mar yiero ma higa manyien. Odwaro mondo mi ong'e ni to CEO mar IEBC ibiro gwel karang'o, mana chenro makare mar dhi yiero ma 2022. Be ineno ni gik ma Ruto dwaro ng'eyo gi eki gin gik mapek monego bed ong'e? Chal ne e gigi idiyud kata ni wach mar luongo no riwgi modak riwgi. Chal ni en wach mar konyo Ruto go siasa nikech IEBC oseloso. be osegolo Wafula Chebukati, I mean, Wafula Chebukati osegolo to mang'eny ne yiero. Maber anuoga pile ka ni gimomiyo kwe obiro e Kenya ma katiba manyien obiro ne en ng'iyo wach yiero mageng'o koko. Bak Regla nowacho ni higni 2 kapok ji odhi e yiero onego bed ni ose olos od IEBC. Iwinja maber? Ok otimore. Iwinjo ka giwacho wach budget? Ineno kaka doho nowacho nomi ji thuolo mar go ombulu, mar kawo ombulu manyien ma ero gisechako e dweni ndalo 30 go. To gima duong' mogik, ng'iye wach mar server. Ibiro yudo ni coverage mar mbui mar 3G ibiro yudo ni Kenya mangima kwe wat 55 kende man gi gino, adiera makende. Nikech kata mana Safaricom mantiere gi an ahero mbui, an ga e mbui kinde duto. Tiyudo ni kata mana dalawa kuchocho mana kisudo machiegni gi gima ong'aw cha, booster cha, koka ineno ka. So matiende ni yiero makare pod ok dhi timore nikech omiyo kata ka Jwang' nowacho ni ok wanyal dhi e yiero kaka ka IEBC en ni ok ber. So gigi nyisowa ni pod jogi ler onge, gwandruok nitie mbele wa ka. Inya ringo ni iketo ng'wech kaka waketo ga to wayombo, tiyudo ka referee kendo omiyi offside, ochwalo thol michope, tiniwe ni isechopo e ng'wech. So gigi chal jogi dwa konyo Ruto mondo siasa ma jakom ne goga ka koro non ni Ruto ema sani goye mondo Ruto oluok lwete e richo mane omake ka koro chalre ng'ama nyien. Ka ilose luoko lweto e richo ma ng'at ne timo mondo mi ochal ng'at manyien. Migosi Uhuru Kenyatta oluoko lwete e twak kod jalupne kaluwore koda ka gi jogo mane oloso kod oboke moro pacho kae wacho ni jok machiegni kode wacho ni en oseloge onge twak moro amora modhi bedo godo. Ruto nie sirikal ochik ite osi telo mar Jubilee kokamano to bedi ng'at mane oko. Siro chung' mar jatend piny owacho. Adwa wacho ni chalre to ng'ato nawina awina nyango nyaka nya Japan mane wuodwa moro puonjo go nyatiti wacho ni chalre te romre te jogi gin gimoro adi Achiel. Jok magambo ga piny ma en piny mangima girwako ga lewni mopogore to in the end nin chak gi kocha chak gi kocha gimwagore to ka gise confuse ji to giduogo giriwore ang'o jogi gin gimoro achiel iwinja. Yes. Jogi gin gimoro achiel awacho ni chieng' mone duokna wach. Mheshimiwa moluor Raila Amolo Odinga ni koda ka gi bayo mage kata wuodhe mage mowuotho godo e Kenya mangima. Neno ka chal ka gima gia wang' oganda, neno ka gima dhano mathoth hero moluor Raila Amolo Odinga. Ma e adieri mane chuny jo Kenya koso ken. Hold that thought nikech aneno ka nyadendi director mara nyadendi Val nyisa ni dakika achiel kende mondo mi atiek chenro ni e tielo mokwongo. Chenro mar kuku mar wach live. Nyinga en Haron Tido, wendona en migosi Leonard Oriaro. Wago godo siasa manotimore weekend kawuono ni kaachiel koda ka gi nyime. Toa mar moluor Raila Amolo Odinga e gwenge mathoth ma pacho kar kaeri nyiso ni Kenya chuny oselokore dok konchiel koso kodi moloch chuth. Weche gi eki bende makawo ID to koda gi kura mosechako timore. Gin kaka josiasa ang'o ma gitime koso giling' thi kama niang'. Raila Amolo Odinga nosekawo piny to kura to onge. Live e chenro mari mar kuku mar wach migosi Leonard Oyiero telo mari mar chenro mari wuok tich ka wuok tich ing'e ni mago siasa gik mane otimore e kor juma weekend kaachiel koda ka gima gieko mabiro mbele. Mheshimiwa waneno ka moluor Raila Amolo Odinga en kod wuoth mopogore opogore motimo e gwenge mathoth ma Kenya kar kaeri. Wanyalo wacho ni gimwaneno e nyasi kande, gimwaneno e TV chande, adieri Kenya koro siro moluor Odinga? Mokwongo, Kenya, jo Kenya siro ga jakom. Iwinjo, sani ineno ga kendo giluonge gi nyinge mabeyo. Kidi mabeyo, olemo yath man gi olemo mamit emibaga gi kite. Ineno kata ka jo Mount Kenya e duol gi mar ohala go kode mbaka. Nikech ong'ere ga ni joka ka gin gipenjo ni to ji dhi ga e loch kata thenre gi loch ni dhi rito mwandu mwan go kata odhi juolo mwandu mwatimo ga ka. Ogole katun ma kawuono Oh. ng'adi ka Eh. oketo ka oganda ma jo Mount Kenya Eh. tielo pesa kuom jakom ichaje gi sendi Mano to, ichaje gi omenda. mano to ng'ere ga nikech telo ineno ka kwa mfano telo ma Amerka to ineno ka kinde machien Obama odonjo e loch ne en ga ni kosedong' candidates madhi bedo kom to sirikal ema miyogi pes campaign. To ineno ka Obama jopiny ema nomiyo pesa bowacho ni mag sirikal kaweyo so miyo jakom pesa mar campaign no mano yaka nyiso ni en girwa. Ibedo girwa to kitiyo gi pesi, odak iter pesi tiyo gikone to gimidhi yudo onge. Nitie weche ariyo, bedo ni gwenge rwako jakom. One, Mwaneno cha en adieri ni ground orwak jakom. Mak ma To wacha mana mor mar ielele mar siasa. Siasa nitie weche ariyo. Eni kata owuok marach kata owuok maber gima important jakom yudo public. Publicity. Kwang'iyo sura mar piny mangima, wawe wacho siasa mag Kenya, telo mar Afrika osebedo ga marach nikech pinje mane gin wakoloni mamawa ema ne rucho ga tendwa. Kidhi kata ka orwak Mobutu Sese Seko e loch, ogol Patrice Lumumba, joka ka ema nodhi bothedho bonego ng'ano. Gigi duto te wakoloni pod oketo ithgi e gikwa. Kata mne Kenya ka, mwandu mag Kenya mok dwa nomulgo pod gin e nying Queen ma Ulaya. So gima duong' mogik ni in gi tudruok gi pinje maoko nikech gin ema idhi konyogi rito mwandugi. So gima nyiso ni jakom go mbaka gi dhoudi ka mane yanye ka dhoudi ka ema koro timo neno ni ne itiyoga kodwa mondo waketh nyingi ting'a maber nyiso ni nyingwa e oko mar Kenya kata molo pok odhi oko ineno ni kara en ng'ama kelo kwe iwinjo ma kata polo be nya bedo mamor koro gino jakom yomboga koro wach maduong' mawachoga pile no mbuche ma marwa gi mong'ere kaka gin wamed tweyogi then ma oko go bende ariyo adek ok onyal yudogi te mano ranyiso jakom to onyalo yudo mana kuonde atamalo 15 mag ombulu mane ok oyud kaka nyiso ni koro en ong'ala mamalo mar yombo. Kaka ilo osebet ong'ala mamalo mar yombo, waneno ka moluor Raila Amolo Odinga twenyo got mamalo mar Mount Kenya. Penjo manyalo penja ni to ne iritoga mondo mi ne ka moluor Uhuru Kenyatta wacho ni oyo Raila tosha kata Raila emoromo. Jok man machiegni kod moluor Uhuru Kenyatta waneno ka chako siro moluor Raila Amolo Odinga kaachiel koda ka gi sir mar manyonge mane ogol e katun ma kawuono ni eri. Wanyalo wacho ni chal ka gima Uhuru osewacho ni Raila tosha. No, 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 nasekwere ni ombulu ma Uhuru nyamiyo jakom onge, jakom odhi odwar ombulu aching'. Ma kotimo mano, to kara nyiso ni nowinjo pachwa e twakwa ni kama iwache adiera no. Uhuru onge gombulu Central Province kata di? Nobed ne en gombulu Kiambu, kanye ma wuon gi oaye. Kanye ma kata Oginga nogero ne wuon gi e ot, Fort kanye ma mama ngina wuokie, kanye ma mwandu gi nitie. To mar ang'o joma odak kama gin ema gin gi mwandu, kech kodgi ka kedhno. Mheshimiwa, seche miwacho ni Uhuru Kenyatta onge koda gi kura e Mount Kenya, research mari golo kanye? To nikech data mar IEBC yango ni nogone kura mometni 2017. E Kenya ka, an machako gima iluongo ni Bunge la Mwananchi babedo national speaker ma mare. Mang'e konde duto e Kenya, dhoudi gi duto gi structure ma mar Bunge la Mwananchi, wayudo gik moko moingo kata NIS kaka yudo intelligence. But data mari, mare kura mar Uhuru Kenyatta dok chien e Mount Kenya. Gidwa ng'e gima nyaka ing'e kanyo, ng'eny joma nodar bang' yudo loch, mamoko dhi Kwale, kidhi Mount Kenya, Lake Kenyatta, Mpeketoni Lamu, Okuch opong' kuro, kidhi Shimba Hills, gikong' kuro Kwale, kidhi Rift Valley, kata mana gwenge wagi ne bed ni Amoth, ma wuon Rasanga, Goginga, ok onyonore motegno, kuondego be ne gidonje. En ga niya, joka neno ga ni lop kwaregi, odno ema noyako lopegi ka nochiw pesa, nodwoknegi, to nogolgi. Koro mano e ga ich wang' mantie. Onge jasiasa moro amora, achni achni josiasa mathoth, nitiere koda gi chilo moro momienogi kata mahinyo chien mar ng'ato. Kizungu luongo ni gimoro maduogo to haunt a leader moro. Wang'eyo ni mago nitiere, lakini penja penjo pok idwoka. Uhuru Muigai Kenyatta, ang'o miwacho ni kura mare kata kwan mar mbi mare odok piny e Mount Kenya? Adwa wacho ni, iwacho ni ogwang' tho e gop wadgi. Gigi nochakore gi wuon gi nok en kanyo, en oonge ne pod obogno. To e Catholic ma leme to be jatend piny leme. Wan ga gi richo moro miluongo ni sacrilego kata kizungu ni sacrilege. Richo ma kata polo ok ng'uonni. Ting'e ni iwacho ga ni duond jopiny e duond Nyasaye. Ng'eny joka pod neno ni gin ma kwaregi nokedo to matunda mar loch notamgie. Nyaka lowo mane gikedo ne nok gineno nyaka kawuono koro githagore. So remo cha hont gi chieno gi. Apogora kodi e paro nikech an mumba masomo nyisa ni richona kata kwar ka remo to Nyasaye nyalo ng'wonona. Live e chenro mari mar kuku mar wach, Mheshimiwa Leonard Oriaro. Mheshimiwa, gikone Onyalo wacho ni Mulu Odinga yudo sir mar Mount Kenya koso pod ok oyudo? Mano duoko yot, kizungu mlo to iluongo ni blasphemy. Mano richo ma kitimo kinde machon. Uhuru Kenya, Migosi William Ruto, not Ruto, pole. Miyo penjo ni Rigathi. Migosi Raila Amolo Odinga yudo sir mar Mount Kenya koso ok oyudo? Already odhi yude miwinjo kawacho ni kata kwanda tamalo 15 kende. Ok te. Ok obi yudo. To 15 koyudo, mano iluongo gi dho moko ni bonga point. Sama pok wachako chenro ni eri, ne intiere koda gi ng'ur e wi chung' mar Migosi Jimmy Wanjigi. Anyalo wacho ni Sani seyo mare kosegol Mulu Amolo Odinga ni emosemiyo gik moko ok dhi kare e gwenge mag Coast. Nyocha nobiro Nyanza kae, owacho ni obwok ni Nyanza kuma jakom wuok kara pod nitiere chien. Jimmy wacho adieri koso Jimmy ok wacho adieri? Donge an makwedo ni anyisi chon kaya ka ng'ano wuodhno biro ka. Jimmy wacho adieri. Ema dwa wacho ni nawacho nitie weche adek kuom Jimmy Wanjigi. Yes. Jimmy Wanjigi ema nosiro Uhuru ba omar jakom loch motelo cha. Bang'e gikethore, koro ng'wech mar 2017 oduogo kuom ang'ono? Osiro jakom. Oduogo kuom jakom. Odbiro ka nitie gima nodwaro nikech Uhuru nondhoge. Nitie weche adek. Wuok Njimi ni chal nodwa nowinj duono. Adwa duoko ni gino. Adwa theg wuok mar Jimmy manyo kom to kod gik ma Jimmy nowacho e wi Nyanza. Wach achiel mogik, wach achiel mogik. Gik ma Jimmy owacho e wi Nyanza ni Nyanza pod. In kare, aheroga aheroga yalo kata philosophy mondo eka owinja maber. Wach achiel maduokigo, wat ng'ani dhi gowo e wath mar Ruto. Mana ka ndi mage joka ka manomakore nomakore gi Wanjigi siro jakom. Ng'ani be dhi gowo e dho wath mar Ruto. Odwa nowach noriembe. Nawacho ni gik moko adek, achiel kuomgi en noriemba. Emomiyo sani owacho gik ma Ruto ema ne wachoga. Ma koro jakom noseloso sirikal ba otamo jande tich. Mheshimiwa wadog chien. Wadog chien matin. Ayie dok. Yes. Jimmy Wanjigi achiel kuom gik manyocha nowacho and ok alose loye but Jimmy Wanjigi nyocha nowacho ni namba achiel ni nitiere gope moko mantiere offices geko moko mag ODM e Nyanza kaeri. Jimmy Wanjigi nowacho nitiere dok chien kata neno ka nitiere piny yuto pod nitiere piny. En adieri gi kanyo ero kapok wang'eyo ng'ama onego bed ni iseyo gi gik motimore. Mano en adieri koso? Ing'e ni mano nowacho Mombasa, kanyo en Kisumu. Yes. Kaluwore ka ne otem thale kama chielo cha, nyo otemo loko language. To be nyo jo ODM ma gwengewa gi ok radga kode, gin ka jok mokot. Kata Mombasa be donge ineno ni jotend party ok orado kode. Atemo wacho ni e yo machiek ni Jimmy ng'acha cha en jambetre ng'ama chielo to odwaro yo miriembego mondo wach donge uneno. Wach sama ng'ato wuok kadwa wacho pache to en andhoga. Awacho e dholuo moro ma awach ni e dholuo moro ma ka bed ni ok anyalo oingo sero to dak awach e pinyni. Nera miluongo ni Ofafa mochako Ofafa Jeriko gang'ono gang'ono gikone kaka nonege ji pok ong'eyo. Ne en ng'ama nong'ere kata e wach pinje mag Commonwealth. En ema notudo Jakom Oginga kod Kenyatta. Iwinja? To bang'e ka nosetudo Oginga kod Kenyatta, nonyiso Oginga ni neno jogo mosedhi Sayun ema ber. Ma pod wuotho gi tiende kik ibedgo gadiera e jogi. Live chenro mari mar kuku mar wach. Mheshimiwa ikawo ID. Chenro mage miketo e ward mari? Already nitie chenro ma kata bed ne ipenja go chon to adasungo ni e sim ka. Alego nyo wasetieke ma mheshimiwa marwa nyo oseloso. IEBC owacho ni wadwaro ji kwa Ilose mheshimiwa mari iloso kuom ng'ani. Atandi, atandi, atandi. Atandi. Donge en mheshimiwa malego. En manyo loso, ok awacho kata an kata an senator, ok awacho kata an governor. En ema okwongo loso, okwalo ng'wech kata an wabunge mamoko nikech nyo warado kode gi team mar IEBC malego wadwaro temo IEBC oneno ji 20,000 idhi cha miche moko matin to wadwa temo nobed kata 24 Mano voter registration, mano mondo wach wayom mar ID. I mean no in the end kache madhiye. Mokwongo nitie kitambulisho mokwamo ma ka be ni chokogi kata Siaya kende awach ni pinje mag Luo wanya yudo ji mok tin ni milion 1. So mokwongo en ni mane osekaw ka wadwa teng'o piny mondo list mag ka gikwamo kuom chife wadwa bet go mondo wakony gi tich. Nikech samoro chief wagi yo mane gichako go tich chon, nitie ng'at moro no chief nomako minwa ka chwako kong'o. So ji oluor dhirgi. Mano thego kata gi wach mar ginene oduma ni. So wadwa ng'e list no mondo watengo piny. Mano step number 1. E step namba mar ariyo, kwatiyo gi structure mar chama kod jowa mamoko, wadwa ng'iyo ne gweng' ere ng'ano ma oromogo mapok okepo. Mano nikech nitie ng'at ma ok obi dhi kama ji dhiye cha ni ji dhi e center cha. Samoro sama gicho dhi ratuoro nikech sani ji menyo kara en odhi ohande mo machielo. So gik mang'eny go miyo seche moko ng'ato gombo to ok odhi kepo. So magi strategy mwabiro go mondo mi wakony jowa go. Kamano. Okay. Seche miloso wach ni river strategies kaachiel koda ka gi temo mondo mi oganda odhiyo. Kendo puonjo oganda wa ber niri mar ng'ado kura kaachiel koda gi ber mar kane maber to koda ka gi ber niri bende mar dhi goyo. Nikech ka kungo kuma idhi ng'ade sani eri ok ibi yudo thuolo mar goyo kura. Anyiso ga jowa ni kane iwacho ga ni wadong' gi lisasi achiel kara wang' ni akanyo wan kode moro cha ne pod walieko alieka. Mano e gima wanyiso jowa gi nikech ok iwinj ni wang' ni itwenyo got. So wanyiso ga jowa ni gini kik watim midhiero no. Wami jakom, emomiyo iwinjo ka nawacho no josiasa mag Luo oduog e pinjewa gi. Giwenegi maybe ja Orengo ga few ema kowo kata wanga neno ka magi to ji gin joma oluor e Kenya mangima ka giwuotho gi jakom. But modong' gi ema ok dong' inyisi ni Atandi mara oduogo e kor gweng'. Wabunge mamoko bi oduogo mondo wakony jakom mondo lisasi ne en otweny got to koni got kama osetwenyo ni kik lum kendo twi e ndara ma oidho kodhi twenyo go gotni. Aneno mondo amiyi thuolo mar loso kod jok mamoko, kizungu luongo ni stakeholders mamoko, kopogore kod josiasa, ng'awa gini bende mokwayo mondo mi riwre kodu mondo mi ne ni piny Luo kar kaeri ombulu ong'ad e kar romo. King'iyo kamera ni sir. En atonga mayot. Mae sama koro gimoro ni Luo Council of Elder ka olokre obedo oporo mar jakom ma pogruok ma gin ga go pile cha ok adwa winjo kendo. Mano adwaro akwayo ka waluoro jakom adier nikech jakom e symbol mar Luo, wawe differences wa. Kanisni bende wawe ng'iyo ni mane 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 gi mane mondo wariw lweny mondo wakony jakom odhi kama bro dhiye mondo obi owach ni wan jodala wan yo wasegwedhe. Kik bi wach ni dhogruok mantiere go e gweng'wa emomiyo ok ofaulu kocha cha. So governors bende matiyo madhi dala to oikre ne dhi dala, madwa biro mapod tieko tamgi giluok offices ma gintiere go mondo kik siem ni kocha ema jakom ae ne kaka chal to nodwa dhi rito mwandu mamawa. Erokamano. Machiegni live chenro mari mar kuku mar wachopo e giko mar kamera mokwongo kata mana director na en Nyadendi Val kaachiel koda ka gi senior producer mar chenro niri mar kuku mar wach Zeru Babel. Wachopo e giko mar chako doga time kendo chieng' machielo. Nyinga en Haron Otieno.